ni jatend migao mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku koro golo chik ne bede migepe mag piny owacho marango chenro mamulo oganda mondo luw mapiyo kendo tim nonro ewi masiche mag mach masani medore mokalo e boma ma Nairobi. Ruku ne wuoyo e kinde mane otelo ne kweth mar jotije mag piny owacho ma ipogo chiemo kod gige mamoko mag konyruok e kar dak ma Kitui e kar chuod bura ma Kamukunji, kama owache ni piny owacho mamalo biro luongo romo gi jotelo e sektas mopogore opogore ma tieko masiche ma kamago. Osewo masiche mag mach go eko mowacho ni moko kuomgi ikelo kod dengruok e tich. Tuweze kuwa na mpango ya kukaa chini kuongea maneno ya moto katika jiji yetu ya Nairobi, kwa sababu mambo ya moto imekuwa mingi. Sasa lazima tukue na vikao na nyinyi ambao mnaishi katika maeneo hii, na vile vile pamoja na gao pamoja na viongozi wenu, mheshimiwa MCAs na wale wengine village managers, tukae chini ili tukue na mpango ya kujua ya kwamba hii moto lazima tujue vile tutaipunguza. Na vile vile kama State Department of Special Program tuweze kuona ni njia gani ambao we can complement the effort which the county government is doing in terms of firefighting in areas where we may not have enough fire stations. Probably in future, as a State Department, we can provide mini firefighting equipment which can be managed by the communities to help in mitigating the impact of these fires which are causing to the very vulnerable in our city.